Be gintiere gi yo moro ma nyadala kata nyachon minya tigo mar gologi koso gin koro nyaka gidhi adhiya e dukni mondo ging'iew yedhe ma inego godo kute ma kamagi? Erokamano. Wan gi yore mwanyalo tiyogo kinyadala ma wanyalo ng'iyo godo weche mag kute kata gi weche mag tuoche. Wan gi aina mag alode kata mag plants moko mwatiyo godo. Sana sana kar kute ka, seche moko ipidho alot ni moro tineno ka kudni be odonje. To nitie yore mwatiyogo miwanyalo loso kiwan owuon ma wanyalo loso yadh kudni kopogore gi mar duka cha. Wan gi gik moko kaka apilo mwang'eyo ma wadongo e kor gweng'. Apilo ni en yath mar kudni kendo kikawe miswage maber miole pi moro matin kato iweye kamoro to budho ndalo moko matin ang'wen abich kama. Ka ang' igole tichunge koro pige modong' cha ikawo tigoye alot. Mano biro konyi kuom riembo kudni kendo biro keto kudni mabor kabisa. Wan gi buya moko matiga ma e puothe kaka yedhe moko gi yiende moko machalo kaka dwele gi yiende moko matindo. Magi be kikawo tiswago.